apaya ma Thika Road kocha mano umonji gi rawere kaluwore gi kit omuom moro ma jatend piny otero kanyo. Neno kane jopiny nentiere kod ich wang' gi kanisa, to bende samoro neno bende kanisa samoro siemo sirikal. Ere gimudhi timo kaka kanisa mar duogo yie ma sirikal nigo kuomu kato ma piny bende nigo kuomu, nikech udwaro jogi te kendo une jok mwinjo bed ni kelo kwe e kindgi? Chung mar kanisa miwacho no gi chung mar siasa gweng' no wang'e Kenya ka. Koro kan wang'iyo gima notimore, lakini chung ne mang'eny kan watemo to ne en siasa. Kaluwore gi chung mar Mount Kenya sani, ng'ato ng'ene mano heria ne. Kaso sani tabia mar kodesa yudo dhi oketh ne ng'ato function kata nyasi. Bedo matu macha Kenya waka makanyo bonne wakwa joma timo timbe mondo mi oduok timbe go chiena. Mondo piny obed kod kwe, piny obed kod mwelekeo maber. Koro ok dang' wasir monjo church. Kata in midwa ti kodi irawera mondo idhi monjo church. Itero lweti e live wire, church nyaka luor kamosewal ne Nyasaye mondo lam Nyasaye, kik ng'ato ti gi ja youth. Kata in ng'ama chiwo pesa ne kijana mondo dhi ovamia church. Imbi timo tim marach to nyathino bende hinyo. Koro andang' akwaro were ni kata tek machalo nade, lakini kik ti kodi mondo idhi vamia kanisa nikech ng'ato dhi kanyo midwaro kata ma ok idwaro. But ok wasir gima notimore Thika Road no. Ponone gima kamano rawere dwa mondo mi duondgi owinji. Ang'o mowinjo bed ni gitimo? Kadiri wacho ni ok usir wach mar dhi monjo kanisa, abe ok en gima kare. Ang'o mowinjo bed ni gitimo ponone nitiere wach ma kamano? Yore ng'eny ma government nyalo winjo kodo wach. Kata un ngelo na manyu kata mana ok get kata giluongo to giris dia complain mana chiela ginyalo luongo dia rally moro maandamano to jo president to giris dia complain weche ma ok ber negi, lakini tiyo kod gi dia church to wakwedo akweda mamala ahinya nikech en lana dhi ketho church ba church gi kidi timo maunde church en gima laana. Ndalo moko ne manya ng'ama noiri to kare ni hiruri kendi gidhi timo tim makoch e kalu mar Nyasaye. Koro en wach moko wanyalo siro. Koro ka gin gi issue to yore ng'eny mag nyalo raise go that issue mondo piny owinji to ok e church. Kinde mag yiero mokadho kan waneno ka ne nitiere tudruok moro